Motelo ne yueyo e lig maduong' mar FKF Kenya Premier League. Club mar Mathare United geno ni gibiro bedo kod season maber kendo dong' e lig maduong' season manyien. E alap ma Mathare kama club no timo orako, kocha mar Mathare John Kamau lero ni gibiro bedo matek kao okombe mar lig ma pachoka, kowacho ni timno nonyiewo jotugo mathoth kendo biro kao gi thuolo malach mar tugo kit tugo madwarore. Kamau bende okwayo riwruok matayo tuke mag adhula FKF mondo orid weche mag maundu matimore e liga bang' tulo muoch e kind tuk Gor Mahia gi AFC Leopards. Meshak Otieno ma en achiel kuom jotuk Mathare wacho ni lig tek, kata kamano tukegi aboro magisetugo nyaka sani ginyalo mana medo bero kitugo margi mondo gitieke thuolo maber giko mag tuke. Like most of the trainers say, it is a marathon. But the most important thing for us is that from the word go, I think we started very poorly. Now we have gained the pace. So the most important thing, we have an objective of remaining in the Kenya Premier League next season. And I think right now we stand at a very good position. But also all that I would like to say is that each and every point matters.